En ni wach ma bende choponwa gi lak sechegi kowuok e kambi mar keyo teko stima e pacho kaendi en ni stima en ma bende olal e kuonde mopogore opogore e pacho kaendi kendo kaluwore kod kambino. Ma en kaluwore kod midhiero ma bende ojuko chenro maggi mag keyo stima kar saa 11 gi dakika 40 mar odhiambo ma kawuono. Giyango ni nitiere ng'ukni moro mantiere e chenro maggi mag keyo teko stima. Mano bende oseweyo ka kuonde mathoth e pacho kaendi onge kod stima gi e lak sechegi. Maendi bende giyango ni gitimo duto ma ginyalo mondo mi gilosi kendo gikong yore mag keyo teko mag stima go ka giyango ni e thuolo mar seche 2 biro bedo ka stima oseduogo e kuonde mopogore opogore ma gie sani nitiere kod midhiero mar stima ma olal. Mano kaluwore kod kambi ma keyo teko stima e pacho kaendi Kenya Power. Ote ma bende gioro saa 12:30 e ute mag fwambo kod keyo e pacho kaendi. Bed king'eyo ni stima en mano molal e kuonde mopogore opogore e pacho kaendi kendo en mano ma gitemo duto ma ginyalo e thuolo mar seche 2 mabiro mondo mi wabed kod stima. Kawere gi mago nyakwaro.